Kamara moro maintie en tarik 31 dwe mar adek higa mar 2017. Wantiere kod oboke ariyo kiny ma kawuono, wantiere kod The Star kaeto wantiere kod oboke mar The Daily Nation. Abiro chako kod oboke mar The Star. Wach waneno kome pek kaindi en sani yeri ni koro oganda nitiere kod mor ka bende koro kaluwore kod budget manosomo odiochieng' manyoro, nengo mar mogo biro dok chien achiel kachiel. Maendi en wach manowachi kod Migosi Henry Rotich ka bende jogo ohero weche mag gambling kata betting sani koro biro neno matek miwuoro ka bende koro keti weche mag usuru e gik machalo kamano. IEBC sani koro miyo omenda madirom bilion 2 ma bende giikore nego ka gidhi yiero mar dwe mar 8. Irrigation scheme bende yudo omenda madirom bilion 6.3. Mano weche gweko mag keto kaka inyalo losi weche mag oula. Ito boke mar adek wacho ni pek kaindi wacho ni weche gweko mag thieth sani koro ka achiel kod projects mopogore mag Jubilee oyudo omenda mathoth e budget mane osom. Kaeto ito boke mar 4 en mana wach mar budget chande ka wach ni sani koro onge usuru e weche mag mogo kendo maendi biro miyo oganda bedo kod mor ka gibiro nyiewo mogo e nengo man piny ka achiel kod mkate. Kaeto ito boke mar 7 en mana ni pod en mana wach mar mogo chand miwacho ni onge tax ka weche mag betting to koro ket matek miwuoro. Weche mag somo bende oyudo omenda makare ma gibiro tiyo godo ka achiel kod ma gibiro tiyo godo e kaw jopuonje. Ito boke mar 8 weche mag siasa Migosi Raila Amolo Odinga wacho ni Kalonzo nitiere NASA kendo kik oganda bed kod buok moro amora. Migosi Maraga ma en Chief Justice wacho ni nitiere weche moko mag ketho monego bed ni iweyo machalo kaka mag weko mag idling ma wacho ni en bende kane entiere chon to nomake kana yude ka randa e chuny boma. Maendi en mana leno pogore kod Kenya lendo kod Kenya Pipeline Company. Ito boke mar 12 weche mag siasa iwacho ni kambi mar jo mong'ere kaka Royce sani koro pok obedo ka chulo osuru kendo maendi emomiyo koro oloro accounts ge 6. Ito boke mar 13 iwacho ni nitiere apisa moro mar obila ma bende koreno ka chal ka simbe notigodo e nek mar okil Kamaloka Kimani. Ito boke mar 15 wacho ni pek kaindi wacho mana ni sani koro annual licenses magweko mag insurance sani koro ibikethi. Kaito owacho ni weche mag treasury neno ka weche mag uchumi biro dongo maber ka oganda pogo chopi yiero magi gin weche wala bende Sharon biro miu maber. Kaito wacho ni weche mag budget mar ICT sani koro dok chien kendo okete e shillings bilion 15.9. Kaito iwacho ni bengi sani koro kati kod weche mag pesa link net sani koro sedo customers madirom milion 2. Mano wach ma aneno kane kanyero. Kaito e budget miro bende kirango weche mag ohala iwacho ni infrastructure budget mar infrastructure sani koro dok chien ka bende weche mag SGR sani koro ochiegni tieki. Kaito wacho ni sani koro piny wacho bende golo omenda madirom bilion 2.55 ma gibiro chiero godo kembe mane osepodho. Mago weche mag ohala Sharon Ong'aw biro maber. Kaito gwenge mag Central Kocha chani tire jal moro ma bende koro ne ong'ado duong' ne ka wacho ni ok konye ka wacho ni mwana wacho ni gima chandi inyalo ng'ado. Mago duto gin weche mane oboke. Kaeto do kantiere nyadende moro kaendi ma bende koro chiwo sigana mare kaka ne weche mag yath kata yedhe mamero ji nodonjone kata kamano setemo ma koro owere kod weche yedhe machalo kamano. Ito boke mar 27 Nairobi kaendi sani koro wacho ni dwaro omenda marirom milion 241 mondo ginyiew nyamburko manyien ka achiel kod weche mag fuel ma gitiyo godo e nyamburko machalo kamano. Gwenge mag Central podi nitiere nyadende moro ma higi 16 ma bende noyude kao bambi ka bende koro kose bambe to okete machiegni kod od dagi. Mango eko gin weche maricho. Kaeto wacho ni gwenge mag Coast Kocha chande NASA ka achiel ODM kod Wiper biro laro kome mopogore ka diponi ok gitimo joint nominations. Kaito 31 wacho mana wach jo chande ni kambi ma bende tenore kod anyuola mare ok osebedo ka chulo osuru marge. Kaito no Rift Valley Kocha chande nitiere bosses 6 magweko gin governors wacho ni gibiro dhi nyime kod tiyo kod deputies magi mondo gichop singo ne oganda gi. Ito boke mar 33 Laikipia pod wang' ka bende wacho ni nitiere kamoro ma bende en eka 10 ma bende ne oketie mach kod jo maundu ma bende nyaka saniri ok ong'e. Kaeto weche matimore North Eastern Garissa College ma bende ne nyithindo thoe kalure kod maundu mag Al-Shabaab saniri koro biro bedo kod rapar mar higni 2 bang' maundu machalo kamanero ne timore. Kaeto gwenge mag Western Kocha chande saniri Ethics and Anti-Corruption Commission oketa pisas margi ka girango weche mag tenda ma bende ok chiw e yo makare. Wachore ni gwenge mag Western bende Migosi Kenyatta ne ochioro limbe mare kod wang' apaya ma odwani pod otieki olosi mondo rum koka odhi oyaw wang' apaya machalo kamano.
Kaeto wacho neno komipe kaendi midiwo nyiso nyenze ni wan bende waduto wadwaro mana ni mondo jok mawuok e gwengewa ema obed flag bearer mar NASA esiko mana ka ibuogowa. Migosi Odinga ne oloro summit mar health Kisii kocha chande ne gigo picha kod ongwae gi Nyangarama gini e gwenge mag Kisii. Magwanga madwa chung' kaka gavana ma Homa Bay sani koro ne oromo kod apisas mag obila mondo mi giwuo e weche mag kwe. Kaeto aneno ka jok madwa chung' Kisumu wacho ni gibiro bedo ka ginyayo weche mag kwe. Weche mag Agaja kod Sulwe nitiere kaendi. Magi gin classifieds kata lendo mopogore opogore mana kaendi. Weche mag adhula kwa Ethiopia ojo ni sani rekoro ng'ama tugo rugby sevens mong'ere kaka Njera sani rekoro ni kod hinyruok. Kaeto KCB wacho ni gin kod ikruok mar duogo maber e season eri e adhula matimore e piny mar Kenya. Mourinho wacho ni okone ka ginyalo kawo Neymar, ka wacho ni jotim mar Neymar tugo ne okone ka nyalo yie chiel kachiel mondo mi omigi Neymar kata bet ni gidware mondo bi Manchester United. Wenger chak kwayo ni mondo mi ochako mede orak moro mondo bed jata kweth mar Arsenal. Sani iri kore wacho ni dwe manyien biro miyo ing'eyo ni to Wenger biro siko e Arsenal koso obiro dhi. The Daily Nation wach momipe kaendi en mana ni en mor mogundho ne anyuola mopogore opogore ka bende nengo mag mwandu machalo kaka mogo odok chien. Bathe kanyo ero Migosi Raila Amolo Odinga wacho ni Kalonzo nitiere NASA kendo onge buok moro amora. Ariyo kod adek gin mana weche mag budget ka bende wach mogo ni kanyo ero ka wacho ni sani koro duok chien weche mag osuru e mogo mondo mi oganda onyiew mogo ka obei mang'eny miwuoro to bed shillings 100. Ang'wen abich en mana weche mag budget ka bende koro wacho ni weche mag betting sani koro ketnegi tax kata osuru mapek miwuoro kendo oganda biro yudo ka tek. Weche mag mogo sani oduok chien, mano wach maneno kane kanyo ero. Kaeto medical cover bende oketi ne oganda mosechopo higni 70 mago eko gin jodongo. Kaeto wacho ni beer kod spirits nengo gi biro dhi malo ka bende koro osuru margi omedi. Kaeto ket kaendi ni the soft spoken minister mano Henry Kiprono Rotich, the soft spoken minister kaka ne owuoyo kod oganda odiochieng' manyoro kane osomo budget mar the 2017-2018. Kaeto iwacho ni sani iri koro jok madwe chung' kod duond od buche mopogore opogore nitiere kod mor mogundho ka bende koro IEBC oyienegi ni ka dipo ni okedo nomination mar duond od bura ma intie inyalo chung' kaka in iwuon kata independent candidate. Mano mor mogundho ne oganda gieki. Kaeto sani do koro noloro accounts kata gulu mag joho ka idwaro mondo mi ong'e ni to bende osebedo ka ochulo osuru. Migosi Raila Amolo Odinga ne wacho gwenge ma Kisii ni ooyo onge buoke NASA, Kalonzo nitiere onge ng'at ma dhi wuok e NASA. Kaeto od bura wacho ni gibiro kalo chik, ok gibi kalo chik mar two-thirds gender rule kaka ne onyisgi kod doho. Kaeto wacho ni ringre mag oganda ma pacho kaendi mano negi South Sudan biro chopo pacho kaendi. Amina Mohamed ochiwo ler machalo kamano. Nyithindo madirom 4.5 sani rekoro geno ni ibi chanje kotenore kod tuo mar polio. Gwenge mag Laikipia pod nitiere weche mag liet koni kod kocha kaluwore kod weche mag maundu. Mano ero ne asenyisi. Magi gin pajo somo kod pajo ndiko kod weche mag budget manosom e odiochieng' manyoro. Faulu Microfinance Bank Limited bende otimo lendo kaendi. Weche matimore e siasa iwacho ni sani rekoro joma mine owuok oko to moloyo kaunti ma Narok ka gidwani mondo gin bende gichung' e lemo mopogore opogore. Joma mine ikore ma pod nitiere kaendi 22 nyaka 23 ka bende nitiere lecturer moro ma bende en biro bedo nyadende mokwongo madwa chung' kaka MP e gwenge mag Tarbo. Lendo mag Kenya Reinsurance Corporation nitiere kaendi. Weche matimore sirikane mag gwenge ni kaendi ka governors ne okwedo okang' mager paro mar dwaro duogo chenro mar tayo weche mag thieth e sirikal maduong' kane gintiere Kisii kocha chande. Lendo mopogore opogore Lusaka mano gavana ma Bungoma openj ni tang'o momiyo gwenge gi nitiere kod accounts 152. Mago weche ma idware mondo mi odwoki. Tuskys internship in Western Region, partnerships that bind. Maigi gin jok ma bende noyudo thuolo mar bedo interns kaluwore kod magawano mar Tuskys. Ginyalo somo nyigi e oboke machalo kama. Lendo mopogore opogore nitiere kaendi. Weche matimore pinje ma oko bende ni kaendi obiro miye meso mar kawo weche manyien. 10 years of Jiga eradication. Maendi en chenro mosebedi ka ichwalo kod First Lady mano Mama Margaret Kenyatta ka wacho ni osetemo duto manyalo mondo mi oganda obedi maonge kod tuo eko mag minene ma bende ketho tielo. Entiere kaendi duto ka bende chenro no ni kanyo maber. Network My Hustle maendi en kaka nyithindo osebedo ka temo mondo mi ngimagi obed maber. Inyalo nyiewo buk mar The Daily Nation mondo mi isome. Weche mag Agaja kod Sulwe bende ni kaendi kaachiel kod weche eko mag mor bende ni kaendi. Lendo ma KPC ni kanyo. Weche mag wala kwa Ethiopia
wacho ni Governor Saniri koro dwaro mondo gin bende oketgi e nyiew subsidized fertilizers. Gidwaro mondo oketgi e chenro machalo kamano. Kaito Multi Choice Telecom sani koro riwre kachiel ka gibiro chiwo weche gweko mag internet. Mago weche mag ohala kachiel kod budget manosom nyoro kaluwore kod nengo mag mogo midwani mondo odog chien. Chano ng'aw biro lero nu maber. Lendo mopogore nitiere kaendi mbalariany mar Dedan Kimathi, lendo kaendi Development Bank bende lendo kaendi 25th anniversary maendi mar Sacco Noero mar Tai bende olendo kaendi oboke mar The Daily Nation. PWC bende aneno kalendo gine kaendi. Kenya Power lendo mopogore thoth kaendi odiochieng' ma kawuono ng'eny en tich abich, lendo ng'eny e oboke machalo kamagi. Magi pod lendo. Joma magoro lal godo bende nitiere kaendi e 66 nyaka 69 gin jok magoro selal godo ma wan bende wagonegi oganda ni mos. Kaeto Kidero wacho ni orane mondo mi olosi chenro makare mondo mi ka dwe mar 7 romo ma ichako weche mag adhula Nairobi kaendi to stadiums olosi e yo makare. Mago duto niko kelo Bromio Wenga iwacho ni to omede orak mar 2 koso dweche 2. Ler mare okong'e oganda Bromio maber. Kaeto Mourinho jathakweth mar Manchester United wacho ni okomor kod international friendlies ka wacho ni gimiyo jotugo bedo kod olo. Kaeto coach mar Gor Mahia iluonge ni Ferreira sani koro oduogo Gor Mahia. Gikanyo ne wachopo e giko nono mar oboke ka odiochieng' ma kawuono nayudo mana The Daily Nation kaachiel kod The Star Standard ne pok ochopo e studio nyaka sani. Bed kod okinyi maber. Asebedo Jeffolo.